Sechako bedo interested in their governance issues more. To waneno ka ndalo ka kore ka serikal chano chako tich. Weche pod ne ng'eny. Pod ni ji wuoyo wach IBC. Weche mane ji wacho ne ng'eny kabisa to ji nok nyal we never gave it the proper thought. To momiyo kama to asto ngima be oduogo ridore zaidi nikech anya attributed to ni immediately mane serikal ni okawo power to that was the first finance bill mane gikelo makoro Finance Act 2023 kaka nokele no apani jo Kenya no ne kia ng'eyo ni beseche moko tek nikech iwacho ni tang'o miyo mato ji wuoyo ahinya to moro cha nokuowuoye moro cha ji nowuoye but maybe the voices were not that much. Civic education manodhi into that kata public participation manodhi into Finance Act 2023 noken as much as moroni to ma odugo mulo nyaka clauses ma I think gik ma waneno ka very fundamental kaka Kenyans nikech kise mulo wach mkate ng'eni moro cha onoyudo kapod ji wacho ni bech mogo nikech apani sichego kore wadoke ng'iyo ni what are the basic needs mag humans tiyudo ka en food on the top, clothing and shelter. To anytime ma ng'ato mulo wach mar mogo and especially unga ya ugali anytime ma ng'ato mulo mano tinjo ka jo Kenya wuok nikech mato kori mulo our staple food mato kori mulo gimomiyo wadhi e tich nikech ng'ato chiew yen seche moko ipenjri ni to amondo chiew kama nikech chiemo koro ineno kama be umulo mkate umulo wach mtoka anytime omul wach mafuta nikech ing'eni it affects the core of everything so anytime nikech waneno kata kama bero nyoe macha ji nowuoyo mang'eny man nikech wach mafuta mane ugol VAT cha oduok VAT mafuta giduoke 16% gigole kama ne subsidy cha ne nitiere koro yudo ka ni yuak jopiny pogore kaluwore ni ang'o mani mobedo contained e chik no to mata be named ma attribute ni nitie areas ma yando kobedo tax nitie areas ma wa exempt ma chik ni biro keto ni sani isebedo kitiyo kese midhi e retire cha to benefits gi mawuok e pension cha kendo chako bedo subjected to taxation. Iro kamano gima kila ng'ato nyaka bi wuoye ni nyiewo bonds, treasury bonds maneno ka seche moko gi jok ma seche moko ok nyang'e ni bonds en ang'o. An example would be ni an kaka Brenda serikal dwa loso gimoro akawo pesa ni tamiyo serikal noti godo to gibo chula at a fair rate kar mondo serikal odhi om pesa ni IMF World Bank gini kata gikaw loan e pinje moko kata gikaw loan e banks so idoka bonds go seche moko akaw to ni bonds gi be koro seche ma serikal chula to interest ni kendo gidwa chako ging'ade gimoro wanno ka gise introduce social health kaka wawuok e NHIF koro wadonje shift cha. There are taxes that have been introduced on that. You know, they have touched on basics. Kabisa. Ko bedo ni kar chiemo, ko bedo ni yuto nani dwa donjo nang'o to yudo ka ibedo overtaxed. Uketo eco levy finance bill ni kanyo. Papa ni jopiny osebedo ka ng'iyo to giwacho ni we are dealing with a populace makoro is more aware. Mane magima temo cha inya nikech onge pogruok ahinya kuom chik ni gimoro cha makmana ni jopiny osebedo ka wang'iepo to they are more willing to participate gik matimore pe. Wacho kanyo makara nya kenda ng'e ni Eric bende nitiere wach molo ilo kotudore kod pogruok manyalo bedo no neno kata kamana dwani wakaw yueyo mokwongo monde anno kosechopo kanyo saa 4